Kisumu gi Kiakur ema imenyo to ng'anyo ne nyaka Karatina gi kuonde to yudo ka kuonde go media ok odhi otimore nade ok odhi omenya ahinya koro inwang'o kata jatend piny dhi wacho ni gini mana jogi ma wang'iyo go mana jok ma wang'iyo go pile pile koro gicha gidhi chako wil go kendo luoro manye gin go cha dhi rumo mane pacha gima chal ka koro ndadho mar ng'anyo borumo dhi rumo in fact orumo kabisa unless wadog chien kendo wachak ware strategize kendo wachak waduogi ka ok odhi otimo gik manyo wacho kata from tomorrow gik mo promise gik makinyo promise no dhi timo nwa ok odhi otimo mbele kacha kendo wachak waduogi kendo mano to wadhi konyo to ni wadhi adhi mbele kaka wadhi ni onge gidhi ng'iyo go to gima dhi timore onge erokamano ahinya Dr. Tino Panya wang'eni wantiere hiko hala nego bedni wabede hiko hala manyien mano kaluwore koda kaka piny osebedo ka ringo mano hiko omenda mar higa mar 2024-2025 dibed ni weche mabende Charles osebedo ka wacho ni ero koro mbolea osegolnegi e kinde mamoko gi weche motenre koda osara doneno kata mana jood bura jotend migepe bende biro bedo kimedo osara dibed ni kaluwore kod hiko omenda manyien osegin mana weche mabende noseket mana e otogoro kata pipeline mabende koro tiyo gi sani. Erokamano Sharon, aparo ni anyago ne Charles erokamano kuom kelo that bit. Ing'e nitie gik mane nosekal kata na kaka wach jo od bura gi. Gin gik mane osekal monego bende ne gikawo effect chakre Julai. Kata na jotij piny moko nyicho ne owach ni dhi med pesa. A number of things mane jatend piny nowacho kane finance bill ni ogo piny to nowacho ni bro koro dhi chune no dhi olo kamoro mondo mi gigo timre nikech at the end of the day sirikal nyaka ran ma bende ne wang'i ahinya ni to ang'o ma no dhi timo next kano ko wach no dhi olo pesa mondo mi los go gigi kendo nitie joma ne dhi goye but nitie gimoro ma onego ma da wacho ka ni an point of Charles mokele en ni wamiuru jatend piny time niche wawacho ni ji no wuok oko and I had said ni Gen Z mi neno kanyo no not only there nitie ji ne push gini from different fronts koro wami ane jatend piny time mondo mi wang'i ane to bo dhi timo gik mane ji owacho ka ineno ne nitie gik mane ji owuoye kaka bloated parliament bloated cabinet jomoko manitiere ma issues kata na mag jolup ministers ka ineno koro gigi duto te wamiya ne jatend piny time mondo wang'iya ne ni to bo dhi timo gi but wan gi gimiluongo ni trust deficit ji feel ni at the end of the day obro wacho to ko bitimo king'iyo kata na finance bill last year I think magi gin gik man wawuoye ji no wuoye professionals no wuoye from all corners of this country to jatend piny no kowinjo ma wuok ma koro ji no wuok go ni emo mine no kuro kata na kaka Charles wacho ni kuro fertilizer chako wuok ineno pesa moro na pare was it Linda Mama or something minja neno bende gine kai ka kuro se chako golo koro onego wamiye time mondo obeda ne piny sense duog back to him mondo obeda ne piny koro ochak timo gigi kuonde mano wachi kaka offices moko manoket mag first lady second lady third lady ka ogolgi koro ka ji oneno ka gigi gol adier then jibo neno kare jatelo oloko pache mar timo gik ma jopiny dwaro nikech gini inje dhi out of hand wanyalo wuoyo kata kaka koro wawuoyo studio ni to wachal na joma go gita ne koro gikaila go ka koro osewacho ni kare koro ada timo wamiya ne time ji onego miya ne time within some duration of time mondo ng'ini to odhi timo gi kalure gi twak mare gi ute mag fwambo nowacho ni mudwaro na tim abro bedo ka timo mantiere gi nyalo mara nikech wang'e ni jatend piny Kenya en ok nyal mana nyise gimoro amora to timo nikech moko nyaka lure gi pen chike ma pacho ka donge koro duto te bro bedo kwang'yo nikech nantiere kamiti mane gbeni ni chugo kapok oromo chin tarik 7 jopiny bende nogo koko ni wan dos kodwa kata mana nowacho kudwaro mar mondo mi los kode kata mana e yor mbui X-Space obed TikTok oyie koro gin weche mabende pod waluoni machiegni nyakor Mgajwang kata kamano e kin thuolo mar dakika 30 modong' ni adwaro mar mondo mi wang'iye gi wang' machielo nikech wang'e ni lala to osebedo koro mar geng'o lala maket kod magi kind thuolo mabiro en ang'o ma bende jo ohala nyalo bedo ni timo achak kodi Nation nikech ang'e ni nitiere moko kuom jo ohala ma bende onge kod insurance mano wacho kanyo ni bedo gi okumba nikech ang'e ni nitiere moko kuom businesses ma nyaka iketo okumba iket insurance insure gigegi
Akini paro mani ma dichiune jo ohala wetegi nikech ng'anyo ma kamagi chal ka gima pod biro bedo kadhi mbele jumani pod warito ng'anyo mar odiochieng' makiny kaluwore gi milome ma bende nogol kanyakla gi mano ma bende biro bedo kitimo Jumapil. Erokamano Sharon, wachagi ohala ka ng'ato nitiere achiel kuom gima nyaka ibed godo ma is mandatory in his permit. Kama nitiere no being legally recognized kendo ng'ere ni in ng'ama nitie ka itimo ohala ni ma e gima itimo. Mar ariyo ada we National go mus mar ng'adi to timbre marach ni kiloso to ka ng'adi musa hinya kata kwa ngeni mbaka romo bende no mbaka migo e studio to bende no mbaka migo yo kata mane papa bende gisani lingisa nya korom ge jwang nek binwa di county mano ma Mombasa mano jod bura ma Nyali Mohamed Ali kanyakla kod moko kuom jotelo mawuok e kweth mano mar UDA kanyakla kod jotelo mag kanise mopogore opogore bende loso ge sani wawinjo na gima gilose wiye gino mara ni giloso kotende kod ng'anyo mosebedo kadhi mbele. Maduka yamechomwa, watu wameumizwa na mambo mengi mabaya ambayo tumeona katika siku mbili zilizopita. Mombasa haina hii tabia. Hii ni tabia mpya imeanza kuingia Mombasa na ni sharti kama viongozi tuweze kushikamana na kuhakikisha tumeweza kupambana na tabia hii mbaya zaidi. Pia ningelimpenda ndugu yangu gavana wa Mombasa awache kuchangia katika kuinua hamasa ya hawa watoto. Gavana anafaa kumbuke kila siku kukiwa na maandamano kaunti hii inaathirika pakubwa. Wafanyabiashara katika soko ya Kongowea hawawezi pata wateja. Wafanyabiashara katikati mwa jiji la Mombasa hawawezi fanya biashara kwa sababu wanaogopa, wanafunga. Kaunti inapoteza revenue mingi sana. Isije baada ya miezi kadhaa aanze kusema hana pesa ya kulipa wafanyikazi ama hana pesa ya kufanya huduma bora kwa wananchi wa kaunti ya Mombasa. Itakuwa ni vibaya katika kaunti zote wewe tu ndiye gavana unaingia mashinani na kuweza kuinua hamasa ya watoto na kuweza kuongea vibaya badala ya kutoka nje na kuwatuliza na kuwaambia yale wanaofanya ya kuchoma maduka si vizuri, yale wanaofanya ya kuibia watu si vizuri. Tufanye kikao, tuweze kuzungumza na tujadiliane ipi ndiyo njia sawa. Kwa hivyo anaweza kuwa anashabikia saa hii, lakini madhara yake yatakuja baadaye na sio mbali sana. Kuanza kuambia watu huwezi eka drainage, huwezi fanya huduma mzuri ya afya katika mahospitali, huwezi fanya kitu fulani, haya yote ni kwa sababu ya haya maandamano. Yamezuia wazazi kutafuta chakula cha mchana, yamezuia wafanyabiashara kufungua duka zao. Pili, nataka kusema pia wale wote walioweza kuumia katika maandamano haya tunawapa pole. Wale wote walioweza kuwapoteza watoto wao vile vile tunawapa pole na Mwenyezi Mungu awape subra. Hata hivyo, kwa wale ambao wanaugua, wameweza kuumia na wako katika hospitali za serikali kiwemo rifaro, kama kuna mtu yeyote ameumia ako katika hospitali ya serikali, serikali ya taifa haitalipiza pesa yoyote katika mtu huyo. Atatibiwa bure na aende nyumbani bure bila ya kuulizwa chochote. Pia kabla ya kuwapatia wenzangu hapa, kwa sababu hawa wachungaji wana maneno mazito kutushinda sisi wanasiasa na maneno yao mara kwa mara husikizwa zaidi ya wanasiasa, ningependa kutoa ombi kwa vijana wetu wa Mombasa. Acheni hiyo tabia. Nyinyi hamjui taifa likiharibika linakaa vipi. Niulizeni mimi ambaye nimeenda katika mataifa mbalimbali yaliyoweza kuharibika kwa sababu ya siasa chafu. Mataifa kama ya Somalia, South Sudan, Rwanda, mataifa haya yalikuwa mataifa mazuri, lakini yaliharibiwa na vijana, yaliharibiwa na siasa chafu, yaliharibiwa na ukabila. Utapata watu wanaishi vibaya, wamama wanabakwa, nchi inateketea kila siku, watoto wenyu wanachukuliwa na kuingizwa katika makundi haramu ili kuweza kuua watu. Tusijaribu kuharibu nchi hii yetu kwa sababu ya tamaa na ubinafsi ya watu fulani. Na nyinyi pia wanahabari,
ninawapa nasaha kama mwanahabari mwenzenyu, ninawapa mafunzo kama mwanahabari mwenzenyu. Acheni kuchangia katika kuharibu hii nchi. Jifunzeni kujua mambo ya kuonyesha na mambo ya kutoonyesha, kwa sababu nchi hii ikiharibika, I am telling you for free, we will all go down. There will be no first class or second class citizen of this country. Everyone will be a victim in this country. So please, when you are airing these things, you must preach peace. You must preach peace from wherever you are, because this country is greater than us. The country is coming back to normal. We have seen how things are moving now. Out of 47 counties, we have seen now we only have problem in 4 counties. That is Mombasa, Nairobi, Migori, and some parts of Kisumu and Nakuru. It means that people have now started seeing that this is beyond the finance bill. This was not about finance bill. This is about something else. That people now are trying to take advantage of it to destabilize this country. This is a sovereign state. There is a government in place which has been elected by the people, and the people have the power to do that 2027. For now, let us allow the President of the Republic of Kenya, His Excellency William Ruto, to be able now to put his house in order. He has agreed. He has rejected the finance bill. Nyakwarum gajuanga manoka nyoja bura manyali Mohamed Ali mabende dhinyi megilo sokanye county manma Mombasa kalure kod ng'anyo mabende no neno huduching manyoro ntiere ginero mabende Mohamed Ali owacho hinya nyaka lure kod ng'anyo mabende sibido ka dhinyi mepachoka kana ng'anyo chakore direde nyakwarum gajuang counties mathoth no wuok oko mano mar ng'anyo counties madirom 35 no wuok oko mar ng'anyo sani winjo kanyo ni Mohamed Ali wacho ni ntiere mana counties matin mabende koro dong'o oko ni ng'anyo winjo kanyo kolungo county ma Mombasa, Nairobi, Migori, Kisumu kanyakla kod county mano Nakuru. Nation twak mar Mohamed Ali no diwachi ang'o en achiel kuom jotelo mabende koro lose okang' mokwongo kaluore kod ng'anyo mabende sibedo ka dhi nyime. Apa ni sanon kapok adhi mano ntingo na tiego apa ni is a bit important ne wuoyo marwa. Ada gwel matine wach mar gima kone ben watimo ga gima ntiro wala way forward achiel apa ni chal bose station sana sani koro wan kaka wabedru kanyakla kuponi ntiere in a certain street or maybe line of business to ntiere kama maybe ntiere line mora chiel unyalo riuru ni ya wala ni en mara to en mari koro at least waritre ka gimora chiel mare yo sani ka ntiere kama police nyalo prone to access sana jia is a very growing trend jisa ni chulo police pesa ching mondo at least wudma makana karani ki jogo invade sana kuponi jogo biro please just disperse tegas to then nini inyalo scare a lot of you from nini maybe invade wandi badek sani bade I'm even sure kuponi ngado ntire wala ma onge gi insurance is a very risky thing gengeni sani Kenya is our country can pay that stable even though it's a good place martin wala but even it's known internationally regionally ni Kenya is a bit sometimes politically unstable. We have a lot of demos ng'eny ntiere kaka maybe then also accident inyalo yudo ni ntiere fire otimore ntiere burglary otimore ng'ato omonjo dukani koro at least one another thing ng'ano bende o consider please ensure ni kari mar timo wala itimo ng'awa itimo kaone insurance mogik security chakore gino wuon anada koni ni sharon maybe in pokibire bira kara mar timo wala lakini hapa ni ifa after the Charles kidhi en kama is very secure mon me at least ngado access mo donji kanyo dot kende is still do ikero chuma mamono me at least ngado donji is very difficult koro at least chagi do what you can do chagi gima nyatimo locks will be that expensive then kaka donji mari for ngado donji it can take long more me at least ko ngado inyal ngeyo then mugi be nya kedo also ni CCTV an godo simba kanyal ngeyo kata ka ngodo ma dembele is a very good thing koro kabire gima dembele sani ma nganya to pol dembele ma ana wacho ni Pima Wamar Kenya was stay at a very tipping bomb. This youth kara jet and Pimo Carlo no way we watching it. You them want to know grow pele pelegi. Every year, hundreds or thousands wuke university pele. Nti ma wuke college, ma wuke TTCs, nini tertiary institutions, give pele. These are kagi biro with the eye of Mario to teach, Mario at least achieve their dreams. More watching other data and they can
to gibe disappointed. You have a lot of people masani uso mana tonga lakini ni was a graduate. These are people are highly ogin ge more chungi kum gimane usmana gin godo kumgi. Koro ni maybe something that need to be done. To go point where getting their idol ni kwa team gemoro. I think en gima dibe mara sana bele kama I'm sure ni still kanya sani pokolos wat no. Karabe ji watch ni mtu joma watch ni maybe nganya pod bele on nganya dog fini, but I think ni no beni ka serikal no ne giwo koko giwacho a very good plan mondo at least ginyalo konyo youth mondo at least ang'owa ng'anyo gi dog piny mogik apa ni press o goal gima pod bele mabe apen sani so we expect a lot of press madhi wuok nitie joma dhi kasifu ni gima dhi bele no ber ne jogi ji ketho wanda ji nitie joma wacho ni ane gini josiasa donje koro an gi gima nyalo wacho ni sani apa ni sama koro chope nitie sama koro wacho ni a good answer ngi samo stage o nyalo wuoke apar ni sani ke ngama joala kar ngama oer piny mia maitiere en sama koro ng'iyo ni ani gimni bodhi konya nikech wasebedo gi experience in the past ka one of the things mobedo confirm as steering committee mi wacho ni mondo at least odhi timo ng'awa owinj duond jo nyerowere ni giwacho ng'awa to ba ineno wasebedo gi committees adi from Kringla sani wan gi mar Maraga BBI wan gi sani mano nyoro mar gine mar isugo gine gigalonzo gigito okoso ber katiyo it's just a way of buying time ma have a feeling ni okoso ber take us anywhere ten sani mo at least ngato gim telo or maybe jini gi power lwetgi gima the only thing you can do Sharon sani ja vote mora maybe ja pin Kenya mora please this time watime urugi mora in a different way sani kigo kura ngiyane ne ngam gone kura ngawa ngane ko ni last time ko ni ngare pa parliament o chalo nade because we have a lot of failures model brigade team lakini we can make any for a platform on the ballot is the only way you can speak mogik sani ko kiko ngani madu belni ada sundo sana wana jowa makaluo sarona la koni kana go kura 2022 to most of us ko kaluo kocha wana gocho ne timara de mio Pada kunian gima feel even from this finance bill. Di mana beni kata go pigania, watch mar wala ni, watch mar nini finance bill sana. Mai nyongi sana. Ginjo ma feel uchungu. Ginjo mana go ne gi IOPS serikali ni. Mamano joman tio ai pin mar Rivale kod Central. Ma apart ni gini ka beni wana joma smart. Oka expect ni sani nganyal bedo ni dimbele county Mekalu ka Kisumu. Kisumu are more this time they are a bit peaceful. But I tell you, Nigini, whenever Guinea a bigger picture out of it. Kiwaka ni current Makuru Bed Maran, and Kuya Sanaka, Inoka Jamaku Negosani, Inokani Nyango, and Gima de pain. If I in due to pay for Wesania, Nisaniko referred all work is Migori, or Duk Manakalu Kaiki. The Korapani Guinea, please, Kalpon Wadinganyal, Lakin Tisamako Watina, Kakoro. Wawaya koro watati mapat marwa wali do 2027 but gima duong ni en kue mondo met list moro matimo di kare ero kama na inya akin chalsa bi paro mane madibedi godo ne jo halawete gima bende mondu magi no kethore moko bende mondu magi bende poko kethore kata kamano wangi ni ng'anyo mosebedo ka dhi nyime hosebedo ka kelo rochruok kata mago hala ma bende jo hala osebedo ka timo Sharon ero kamano adwa kuongo wuoye gima ali owacho no in fact I'm proud of myself kech gino na wuoye kapok owache ni Nation Bera winjo ko wuoye ni gini ng'anyo ni kano chakore no ken marwa lakini sani koro dong'nwa iwinjo kumo awinjo koko wuoye maber koko soa governor ma Mombasa nyaneno an owuon nyaneno TV nyaneno ka governor ma Mombasa the first governor the first leader manyo wuok modhi moriwore gi jopiny mowacho ni waketuru kwe kanye gima timore kanyi wango geche ji adier gi kiki wango gachi samoro ngacha geche manyi wango kanye gin geche manyien ma samoro ngato nyoka loan pok otiyo godo tin wango ka gari no kuma nyodhi obede packed ngano nyodhi tich owuok kode odhi tich ingene nitiere gik moko makikwa weni accident ka ngato dhi ogwe kata gimoro timore kata macho wango ngato motho ni mane lit gi kata mana giri midhi miketo mane gima ingene sama ngato dhi oketho giri kanyi ma livelihood mari nitiere gi nyithindi gi joge nite gi future mari ka ngato dhi okethe ngano onego ogine ne fuonde ni moko koro onge kaka inyalo timo koro leaders wa manjoluo
owuoge oko gini oken koro ni kata ni jiponde gino osebeda yanga gini kopo no wenwa to wadhi kethe iwinjo ka koro gise dhi magi kete na ng'owa kani neno list no list mano gol ni ne no an no kaneno ng'ama no luong na neno mani two NGOs gi some leaders leaders go mago to sirikal emong'egi ibro nwang'o ni gibro wacho ni kata mana wane makoro joluo ema koro timore nade emofuel gi to gini no akocha wan koro idhi ketwa aketa nikech gik makoro timore kineno kata manyoro jok chieng' candle ni lighting cha joma nobedo interview te naneno Citizen o kata nane gine ni nyawachi ni naneno Ramogi TV ema no odhi ogine joluo odhi o interview joluo gina joluo nge okui mana neno kata mkale mana neno kata chieng' koro ni ka jopiny jatend piny kata joma moko kata professional kaka koro daktari ing'eni gini koro nyen gima ber to koro gino dhi odong'nwa iwacho ni gini gibro kata mag dhi giwache ni jakom kata mana jotendwa ma gine mofuel gine kata ema timore na ema timo gini koro ma en gima rach kabisa man ni wacho na winjo kane somo habari kano wachi ni jo kweth mar Azimio nigi conference ma be gima na expect kata nyoro ni nyagi dhi wacho kata kawuono bende gintiere gi kawuono gintiere oko ningo gikwong giring ni gidhi golo jok mano timore nade ni mano go yes kata mano go no kuong wuoye gi jopiny mondo mi jowa minego gi kik negi mokwongo kwe okuongo bedi kore kata kugolo jogi to gol gi ure yo mayot ka jopiny to kwe osebede ohala dhi mbele joma nyo inyore kata koponi usolo negi iwinjo kata kaka kineno isolo ne ji e mbui kani mondo jogi odhi okuongo yiki nikech an Saron last maandamano mokwongo mane mar ninicha mane mar ni nen marangocha mane jo Azimio nigo mare ne mano mar higa mokalo mar ni nen mana paro mar chik mar omena masani en chik mar finance nwa lose relative nen gima lit sana nikech en ng'ama innocent kase inwang'o ka gik ma to jomineno monegi gi king'iyogi gin joma innocent ma nyok odhi kata ng'anyo en ng'ama nyowuok madne dhi kamoro makia gimoro amora koro ng'eni en kata jiringo to okoringi nikech owacho ni en brave ni an aonge ng'anyo an jogi ok bigo tiyudo ka en mabunde dhi make kata en manki di make ineno kanyoro nyaka jo Gen Z mantiere e media go nye koro wacho ni wan gini nwachake ni wan fonts ema buro tiyo kuma kidi en jomage erokamano ahinya winjo ne bende paro ma bende Otieno Panjo biro bedo kichiwo sani chal ka gima koro seyo koro dok ne jotelo ahinya nyaka luwore kod ng'anyo mosebedo ka ang'eni jatend piny osebedo kiseyo koro mana jotendwa bende iwinjo kanyo ka koro bende osechak bedo ni seyo kanyo ni ok gisebedo ka giwuok oko mano mar sundo jopiny erokamano ahinya Sharon aparo ni en gima ber nekech ji mang'eny osebedo ka blame jatelo mar piny but apani kata na jotelo marwa especially e Luoland ado agree gi gima Nation gi Charles wacho ni ng'anyo ni kan nochakore to noken marwa awach kamano to wasidhi wabedo so much forefront mawane makore neno wa gini kata kiwinjo counties ma Mohamed Ali okwanogo gin mana counties ma opposition zone joma nokogo kura ka to apani gini no nego beni hinyo joma nogo kura moloyo kata na joma nokogo kura nikech gin mana giketo sirikandni koro jotendwa no nego wuogi mondo mi gikwer kata gichiw direction mar kaka ng'anyo ni dhi koro gichu ahera ahinya gima ne jo Kisumo timo ne ging'anyo so peacefully magidok magir ng'ato magiketho ne onge aparo ni mane direction ma ng'anyo nego kaw to jotendwa nego wuogi mana kaka kori neno Mohamed Ali wuok kendo ochiwo direction ne joge the last time ni neno ka jalup jatend piny be nochiwo direction ne joge makara king'iyo pinje mag central jogo nokowuok oko mondo mi ng'anyo koro an anyalo urge jowa ni kik wabed ni wan ma wan so forefront in this thing egini nekech adieri gini koro hinyo ji te but joma noketo telo sirikand ni telo be nonego winjie moingo kata na wan to mama moro noywak e clip moro na nene YouTube kopenjo ni Wajaluo mko wapi mnarushaga mawe ama mnafanyaga aje then Wajaluo kobiro koro king'iyo kata list mag joma notho it is so sad ni wan joma lead but I also want to say this adawacho ni joma ni media e mbui mondo mi owe fuel gini wigiwe ibodo ka gin to gidhira ji mondo dhiyo to gin gidong gin giwuoche udi sama piny ni dhi down to ji waduto te wadhi down
ineno ka Mohamed Ali wuoyo kuom Rwanda ochiwo examples mag pinje mosedhi down. Constitution oyienwa mondo mi wa air views wa riot, wa picket, wa demonstrate, but ok oyienwa mondo waketh mwandu mag ji. Sama mainstream media like mainstream media jiongegi, gin gi professional ethics maburo nyiso gini part ma kama kikigol. But remember, the liberation mosebiro in the media world, nyaka jok makao pichni gi through simu and all that. Gin ngeni onge gima gengo gi. Gin they can post anything. To some post gigi, remember, no post gini ne the whole world. Wanyiso the world kaka one. Karana teach majatend piny manyo nwa pinje maoko gi. Onge kaka youth wabro yudo gi. Nekijibu nani to kune youth manyo wango supermarket ka. Kune youth manyo kwalo supermarket ka. Why do we allow you? Ere kaka why do we allow we pinje wa? Koro gini miyo wa bad image. Yeah, and Sani, Katana medias moko maoko, they don't even need to come and buy clips here. It's all over. That time yogi free no, we should okonego benua yogi those free information. Magiti yogo, and this information gibuti yoga against us. Erokamana inya sema ni moko ko mote mabende jonana magose bedoka oroma pio bange kasi somote tabro bedoka mi seconds per day ngato ka ngato koro koko kadi Charles. Asayo koko kadi. Asema koko mbaka Engineer Lazaro Kanyambo, iwacho ni joma bedo haya to infiltrate peaceful demonstrations to water down the genuine cause ema ketho mwandu. Iwacho ni jokuoe man kod hidden agenda bende ketho ni Gen Z. Aya, kopogore gi mano te machielo akuku otieno mar thim licho hinga Migori County. Iwacho ni Sharon Pena johalago ni sani ni to masani ema giywago lala mar mwandu kod leo mar jotich donjo e tichne. Gin bende yande giwinjo pek mar ngima masani Gen Z yuagone. Teno kenge mage magiparo ni ber ka gin kaka weg ohala ginyalo timo. Wacho ni mamoro both sirikal kod Gen Z. Imagine nya Sudan wacho ni yore Sharon Musnawelo. Sharon anasel sirikal kuom golo polise mondo dil gi jong'anyo. Polise tiji gi enang'o ipenjo kanyo. Iwacho ni rito jong'anyo to koso polise go gine magi kuongo gi monde ndara ka girito goyo kata mna nego jong'anyo. Magi moko kuom mote mopogore mabedo sibido ka donja so mugik Jerry Gweno. Iwacho ni joluo wek ng'anyo ka jomoko to ling. Mano paro mabende Jerry ochiwo ne kanyo ne onagi e pachoka. Aken nation kwa tieko chenro makama paro mane madichiu ne Uganda. Johala wetedi, jo Kenya maneno wa onage magwa kwa tiko chenro makama ahinya motelo ne ng'anyo mar odiochieng' ma Kenya. Erokamano Sharon mogik apani ada riwo pacha mogik kaluwore kod achiel kuom gima janeno marwa ondiko e mbui kanyo ni ere kaka wan joma chalo kaka joma nitiere timo wala sani ng'ato wacho ni ng'ato igone koko ni odonje tich ang'o ginigo ere kaka wanyalo konyogi. Apani on our side watimo our best. Kijingeti ana chiwo example Charles nase de kama kare mar tich amor ni far wako ni en Sharon mabegi anda jandik anya sundo joluo mantie wala wa support jo mandala. Charles ondiko most of the people mondiko are majorly people from the family area. And apart from that one and be not more mentorship na jogi samoro nyalo maybe onya take one time 1 2 3 onyalo punji wala dala mati maybe part no gion na boro kuome. Magara if there's one I'm trying to organize gima duong ni yani ngati expose ni gini ni wala ni team ok tek nyalo timo 1 2 3 kama. At least we have a lot of programs kaka joma tino mantiro wala marum at least mondo mi wap kam kara maybe wa team jomo moko manyalo bedo gi interest wala wapunji kaka nyalo timo wala ilo ni mentorship consultancy from ni daktari hapa. Koro mogik ada kono jini ni sani wakao gini that serious. One se wuoyo voice maro chupo ne jaten piny mar Kenya wawe uru gimo de timo. Koro we retrieve but lakini powerful tool mangodo kuome kanyo en in kod ID mari. Please wate protect uru ngimawa king'ato dhi barabara sani ni maybe ong'anyo to mogik bende manyalo wuoyo kuom gima daktari wacho okadani mondo wuoyo wach mar ni time kendo sani apani for now ni wuoyo wach mar miyo daktari ni JTP mar Kenya more time apani time is even de bene ni gima what it was to do something dote timo koro sani gimonya timo please you just act gimono okono no de timo ne Gen Z ska mono at least pima mar Kenya okue gimo dhi mbele in a very peaceful way. Erokamano inya kuom mutima kamano Charles Kotiko.
Erokamano Sharon kuom miyowa thuolo maber ni an katieko adwa wacho gima jawinjo cho wacho en penjo maber kabisa ni to wan kaka wan jo ohala ang'o ma watimo mondo mi watimre nade wayud kaka wanyalo keto jogi bendo joma onge tich gi boy tich do koro an kana I introduce myself na wacho ni an gi group of sani Paxat Child group of companies yudo ka amedo ntiere kaka timora nade amedo gik moko ok ni Pax Printing ne mantiere kende last time na wacho ni ntiere lewni mana kambi mar lewni mana yao sani koro nya yao Paxat Printing real estate mani ngeni bro ndiko don koro tieki nikech koro jaro gima koro lando hala to ngeni atieko donge koro nyisi ni gima wanyalo timo koro watemo expand iwinjo watemo expand hala gi mondo mi joge yud kata nation winjo ko wacho niya agolo jomoko dala tabira atrain gima embo dwa chako gima mano gima ber aduoko japenjo jawinjo cha ni waketo gik moko e places mondo mi wayud kaka wanyalo omo joma ni dala maonge gima timo kata man joma ni Nairobi kamomoko maonge tich wa expand gige wakiko ket mana wadwa timo gimoro achiel man wachako timo igni te wa expand ema nyisi ni sani koro en group of company ntiere supplies ntiere real estate ma ka abro ndike ji kasetieke nikech very soon obro bedo ni en gima joma puonjo gi bro biro katiyo ka koro ohala tich bro timore na bro nwang'ore gi jatende japiny bene kako wacho ni dhi loso no mechanisms mwa bro tiyo kata mondo embo ti owe mana ngeni gan gimo wango go ya gima mowacha achiel ni oketo ne ji mondo ji te ok nyal bedo ni dwa dhi timo mjengo kata ni dwa dhi surprise semo ngado wa wene bende daktari lose apo from bili kedo chukma daktari in koro idonge seconds prare koro erokamano ahinya Sharon gima nya wacho en ni mondo mi oal ni otimre piny nyaka wabed gi political stability. Political stability di nyaka en gima jotendwa joma noyier nyaka chung mondo mi otim ang'owa mondo ensure ni it's a collective responsibility. So from our political leaders within the industry, businessmen, professionals mantiere wapushuru the agenda within the constitution, within check. Koro mondo mi wami joma no wayiero thuolo mondo mi otimnwa gik mwadwaro gi kara na gik manye jenzi osewuok mondo mi otim wadwaro stability. Onge kaka chuchu mar piny boro grow ka onge exchange of goods and services ko alok timre. Erokamano ahinya gunu erokamano ahinya ngene mbaka be kamiti bende sari ore cha so bro chakwa gwili kendo nation kanyakla kod daktari Otieno Panya nikech mbaka magi adiera gin mbaka mochuno mbaka mabende nyalo konyowa kaka oganda onagi mabende ntiere oko kacha ne koronga jwang sabicho sero migole studio ka hagunu erokamano ahinya kuom bedo kodwa chak chenro makama sapagaro marokinyi no kan kenda nantiere gi jowetega mano Joyce Dwar kanyakla kod Cleophas Oluoch jomak duol producers directors wagunu erokamano kiny bedo chieng mathoth mabende timore odiochieng' ma kawuono duto tenya kwaram gajwang' ibiro bedo kiyudo weche mago manyien chakre saa 7 mar odiochieng'. Ritri kendi ritri makare. Ritri masani nyinga Sharon Ong'aw.